Regulations mane bende giketo e barua ma 21 niendi king'iyogi, en regulation man gi gaps mang'eny kabisa. Ok inyal yie ni en gino manondiki gi jogo man gi rang'iny madongo dongo e migao mar somo. Mokwongo ne giwacho ni, barua no endo wacho ni jotend school kata head teachers and principals onego bed ni ng'iyo security, onego bed ni ng'iyo arita mar school mokwongo through constant observation of areas around dormitories. Monego bed ni giwuotho kanyo ka ging'iyo. Monego bed ni giwuotho kanyo endo ka ging'iyo. Tiyudo ni maendi ting' ma in the guidelines giwacho ni maendi en gimno ma jopuonje monego bed ni timo seche ma nyithindo, ahinya seche ma nyithindo onge dong'. To koro ki ing'iyo maendi gi gigo ma nonro wacho, TSC wachonwa ni ratio ma pupil teacher ratio onego bed 40:1. To nitiere skunde moko kaka e counties kaka Turkana miyudo ka ratio ni en 70:1. Manyiso ni kata jopuonj duto bede skul ma gipuonjo. Nitiere classes moko ma pod dhi maonge jopuonj. To sechegi sirikal konowa ni arita mar skul, areas mag dormitories